Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Pas mana kamani ndi nyako mga jwang eno kinyi ni mano makare mabendo waka uturu makende marua kini mechigne hinya kidini di mano machal mal pe mano wago ko dimbaka kaindi kawtene ko daka wichi go ndi matimore sector mano mar somo wan kaindi ko daka jotelo kendo bende wan gi papelo dhiam mano bedo kanye ndi MC Manyata B aya wan kanye ndi ko daka Bernard Chompa kada Bernard Odero mabende dwaro komno ndi mar MC Manyata B wageno kaindi bar bedo ko daka MC mano makolwa Central Ward mano Kelvin Oraro kabende mpaka modwa ng'iyo weche mago mag somo modwa ng'iyo ni to Pamela Odhiambo biro kawo role no endi mano mar kaka jatelo mane obedo ang'o mane gitimo e sector mar somo aeto Mheshimiwa Oraro bende biro kawo role mare kaka japuonj nikech en mwalimu obiro ng'iyo ni to gin kaka jopuonje chalo kod ginade seche momenda inyisogi ni biro maber to omenda biro matin kata biro manok aeto chopo kaka bende ng'at madwaro kaka jasiasa biro nyisowa ni to paro mare ma onego bed ni koro piny owacho kelo machiegni kata bedo godo mar neno ni sector ni endi mar somo bende omed ber mondo mi konyo oganda mapacho kata mola hinya rowere mabende poni e tiegruok an ka endi koda ka Bernard ma osechopo kod Pamela Odhiambo yena mondo akaw thuolo makende mondo arwagi ni machiegni ahinya e Color TV chero ni endi mano mar Sulumo Kinyi kidie mano machal mar piny mondo wang'e ni mathoth ahinya kotene koda gigo matimore machiegni ahinya uru okinyi ni endi mano asani Pamela yena akaw thuolo makende mondo arwagi ni machiegni Mheshimiwa Mose janeno mar Color TV machiegni erokamano ahinya amoso johera mag Color TV duto kamoro amora ma gintie anyisogi ni oyawre ang'e ni piny oru maber weather kawuono ok rach ahinya. Erokamano ahinya Bernard machiegni ero akaw thuolo makende mar moso johera mag Color TV ma winjo gokinyi ma sani to maduong' da kaw thuolo mar moso jo Manyata B duto te nwach ang'e ni kawuono gichiko giketo wang'i wang' jowi ka gida winjo weche kalure gi weche matimre Kenya weche mag somo gi gik mathago gi generally Manyata B ward amor kodu kabisa yena mara ka thuma ken mara chaka ruwa kudi machiegni ahinya wago kodu mbaka mana mapiyo kata matie kawachako kanyendi nyalo nyisa nikech jodak ma Manyata B ward te chalo nade Mheshimiwa Pamela Manyata B ward chiyo machal nade to ng'oma bende inyalo wache ni gisane dhi mbele. Erokamano ahinya. Manyata B ward kacha to chiyo maber amor nikech nawe gi maber gima timore en ni nitie pi madonjo ni wach mar pi madonjo kaka koth ochwe ni ma pod hinyowa. Yes. Ing'e ni ndara maduong' manolos mar jo Kenha ndara maduong' mar highway madhi Nairobi ni jo kaka noting'o ndara gi malo basto giwewa piny koro wachalo joma nitie bur to ndara ni malo asto waterways ma waywago pile ka ok nolos gi maber sama niloso ndara no endo be ne wadhiga e ndara kanyo to wanyisogi niya ketnwa uru kuonde ma pi nyalo kalogo nikech area wani ka koth chwe to pi hinyo jowagi sana kidhi e area moro mar Toyota Kenya ni Toyota Kenya no sama ni timo ni ground breaking ni antie kendo ne wadhi kanyo to naketo negi ywak ni chien koni nitie kaka pi donjo kech kanyo nitie aora more tiende nanyisogi ni aora ni ngogo pi tauji bende ngogo pi gi kocha kora auji kelo pi taura ni kelo pi jowa makae gi darga sama koro koth biro mang'eny ni ok ang'eyo ni ikruok mane ma county government oseketo nikech ang'e maber ni bute dhi mukre to ji dhi dar ng'eny ji betindo gero ute mag mabati emodake but ji te ok nyal yudo pesa manyiogo mabati nikech nitie nyithindo manowe magin ot udi manowe gigo eko emanitie aya nitie nderni moko be manolosi ma chalo makalo sije nyaka kawosh cha ing'e ni ei Manyata kae chon nderni ne richo kabisa to nitie kuonde mane pi kale kowuok e ndara ka dhie auji kuonde go nodin te koro ana ok ang'eyo ni inyalo tim nang'o nikech dhano be matinde gero ada ka osegedo e dho ndara jomodak e dho ndara jomoko tijgi tek ok giyie wuok to ok gine ni sama giwuok moket mtaro to gin be utegi bedo strong gin be jo magiketo kanyo mopango kanyogo be koro ok nyal dar nikech koro utegi go nitie kama ber gima chando jo Manyata B en mana wach mar koth ni
ema chandogi. Asto dine bugne gi nderni moko ma okethre gi nikech ing'eni ndara nyaka iole mara migni adek ok nyal rumo ka ok ol mara mendara nikech koth yweyo ndara. Sani onego bed ni oseywe nderni mang'eny moko but an ng'enyne aringe lam moko lamgi wach lamgi dongi ng'egi kisipgi koro an ng'enyne kuonde madhiye lamgo kale koro mano e gima pod moraga manyata ni kuonde go ne richo ga nok lure. But sani ndi kuonde go ema koro beyo koro ji avoid nderni mane beyo koro kuonde ge magitimo nade kuonde ge magiluwo kama rach mogik ne en ndara maduong' makale dho chachni ndara ni endi to benwago e kokondi atero report ndi to beno manyata Catholic ni en ni lose tanena kata kokin mana engineer adhi nyaka e office mar jok mane uchung' mane ng'iyo ndara mangiso gi ni yawa ndara ni to kane ka losre maber ok obi bet nikech style kata maniyo logo mar gimile lam ing'iya ng'ati wacho ni yawa aneno kaka iolo lam bat ma oken but amor gi ng'ama nyoloso nwa nderni masani gi nderni go gin gibro budho to gima bro ywak mabro kwayo MC matiyo sani niko yie nder en sani pesa be aneno ka sirikal fight mondo pesa ubi e county ka pesa ubire county to kata kera gireka ibro duoke county kech kera giri pod nitie under national government kera gireka kose duoke county tinde no nderni wa mwaloso mag lamgi onge kaka gibo kethre nikech kera nigi pes maintenance county to danga wachi nigi pes maintenance an pes county gi anakia wachi gi maber kata gitiyo to gitiyo to contractors mang'eny be poko chul okanyalo wacho wachi gi but to jo Kenha to niga gi pes maintenance anyalo kwayo nika mheshimiwa marwa masani nyalo yie mondo duoknwa nderni gieki mondo bed under maintenance nyalo ber nikech kata walosogi to ogiyo o maintenance ok biti tingeni pod gibro chalo gi magadi Catholic pod gibro chalo gima but ng'ano nokotiek chul nikech nokoloso ndarago kaka standard kaka ni dwaro koro nochungi koro ndarano jopiny onego ng'eni ok notiek lose ng'at cha nochungi nikech kaka noloso ndarano endo ok nolose maber ok not kata mtaro nonego bed ni ichweyo bathe kon gi kon mago no dhi ka ok nochwe but gima ber ni ok notiek chule nikech nderni go pok norumo. Okay, kama na yenya mheshimiwa Bernard kaka mheshimiwa oloso kanyende wach manyata gik manotimo gik moko maricho bende nyalo wacho kanye kapokwa rwako kanyende mheshimiwa Calvin Oraro. En adira makende ni 2017 to 2022 2027 2017 to 2022 mane usiep na ma wageno rego nerako nini Pamela Kinyu Dhiambo, Honorable Pamela Kinyu Dhiambo, nobody into leadership. Sani wane 2022-2027, mawangi muluor Honorable Nerea Kotokombo. Yes. Ina dira makende ni ati ginyaka sani gik moko omba emre pingi siendaki. Ada backdating na beach mukalo. Ntie moko mane bet usiep na Pamela notimo. Yes. Ya ma wanyalo gone ero kamano. To ntie moko mane onego beni o push ada to time no ngade to ntie moko ma sani the current leadership mama nyata ma otelne gi osiep na maero Nerea Kotokombo gik moko omba emre piny gi sienda gi because waneno ka other wards within Kisumu County in fact out of the 35 wards within Kisumu County Manyata bi ward ema gik moko omba emre piny gi sienda onge tangible development maja Manyata can feel, can see, can touch. Weche mag ndeche mi jo Manyata neno ko ogolam. Mano to poda amedoga wacho. Apa nan gosip na ma Pamela Kinyu Dhiambo kane iloso tax force mar the Kisip. Ma it is unfortunate ni ati tuolo no ngade because na chilkum brain ideas mane o push for the pesquisip mondo bi to anga diran kaka Bernard Odero Chopa county government ma Kisumu we are privileged to have an MCA mangi ma is also a deputy speaker mar county government ma Kisumu to okwa feel leadership mare at the county level and even at the ward level. Awacho kama ne wach ndeche mi wacho gi gin world
donor funded project indeche makata ne ayega tiyo gi narrative kata de water mana gok kata de jamanyata bi bet ni onge alternative ni onge jomane ochung mane ginyalo nini to giwach ni wada tero kata mana guok assembly ma Kisumu pesa no se wuok allocation no se wuok ndeche go nyaka ne timrok nade nyaka de gergi kendo nyaka ne go gilam akonka go siep na ma Pamela Kinyo Dhiambo ne ati Nairobi ru kan iloso olose maber ndiyo but drainage ok no ket maber kendo yudo ka settlement kaka area mage Suku area ma Toyota Kenya jo wawinjo matek ndalo ma koth ochwe kendo yudo ka seche moko tich tek nan kaka Bernard Odero kwa di push for pesa mar special program kinyo go weche mag disaster mondo wangi kaka wanyalo konyo jowa maga chiel kuom gik mo wacho ni ati Manyata pod wadwaro leadership ma will understand the needs mag Manyata. Okay, so I confirm ni Madam Pamela notimo tich maber ka ne MC mari. Ntie sectors mane otie. Okay. Ntie sectors mane otie. Okay. To ntie moko mane okotimo kaka ne Manyata feel ni no nyalo timo. But yes, she is, yes. Inen. Envy. Yes. Ntie moko kaka for example in terms of korka health matu poda amedo kanwa. Yes. Health out of her leadership. Ne wayudo gimiluongo ni outpatient block mano kel kuyo dispensary mane sani omiyo kuyo o expand in terms of service delivery ina ogere o equipe nyaka gi personnel ina masani kuyo serve more than 4 wards compared to other wards kidhi kata mana kosao gik moko kondele ward gik moko onindo which mag chieth gilawo mana chieth either Russia kata mana district while wan kaka jo Manyata bi ward koyo health center konyo Kolwa Central konyo Nyalenda bi konyo part of Kondele ward mane miyo ntie moko mane bet otimo anyalo paro onge wagwere kane imany leadership ma 2022 kane wa feel ni ati nokotimo magi yes. Yeah, but ebe nokomiwa listening yet at that time mane miyo come 2027 ebe koro ng'eyo nasa sire at one point Kore buziri. yeah Mheshimiwa Pamela, awinjo ka jiri ka Bernard wacho ka jiri ni nitie gik maber ne tiyo maber ma opako and mano ber mondo yud ka samoro ng'at madwaro komoro wach ni ng'ane notimo gima kama indi maber diri mane nitie bedo matek ahinya ji neno ga mana rach jok ma osetieko kata jok ma koro onge leadership ni ng'ane ne ok okonyowa but amor no wacho ni nitie kuonde moko mane nitie maber gi kuonde moko mane ok itiyo maber but mano tich nyalo bedo kamano owuon inyalo wacho ni wach mano ma Bernard wacho ni tich ok dhi maber Manyata bi ward telo basani ndi chal kagim okufile kaka jo Manyata bi bende okufile yani okufile kaka jo Manyata bi to kata mane county level okufile nikech en deputy speaker. Ero kamana ahinya. Yes. Ing'eni sama ine tich to amor ni kawuono Bernard wacho ni at least okwano health. Yes. Ing'eni wantie gi sectors mopogore wan gi health wantie kod infrastructure mano kamotingo kata mana roads girigi otingo nitie trade Yes. nitie education to mago kawinjo kokwano education do kwano chap ni ma education notimo maber ogero okelo ECD ma ot moger maber ma to the standard ma ok equip aninge ni gimora mora mana timo natieko te onge gimoro ni awuok to ng'ato wacho ni ya ni ibro tim bangi an aonge gi mano maninge ni luore gi kaka ibedo brutal koro kata mana ECD na timo ma equip gimora mora mobet nyaka chairs nyaka odno nogeri nyaka gi office morumo to kata mana hall nwatimo gimora mora moket pi hall ma koro jibete ma gini makasa wino mano koro in terms of trade ngeni koro kanye kama ji chokore kanye kama ji time gik moko waketo pi kanyo waketo stima kanyo mano ne watieko kamano ma hall be orumo te onge gimoro mitimo nade midwaro koro kisip to miyo wachiro maber asto nadhi amanyo waste nonego ket kibuye but kibuye koro nitie under kisip bentie gima nitimo koro negi wacho ni wamanye ward moro mondo wakere waste ni
aringo ng'wech tawuoyo gi mama Priska ni mama Priska West moro dwa bire wuod ni but Kibuye nitie gimitimo ok nyal tim gik moko ariyo. Yiena mondo request koro na request mano miwa gir waste management no mabe oket Kasawino kanyo. Koro Manyata ing'e ni japiny bro wuoyo an ka wuoyo ti bro wachi ni agoyo ng'ama tiyo. An na tiyo to the standard ma wacho ni ya adwa ng'iyo mana ng'at madwa tiyo madwa yumba gi tich ni to en ng'a nikech kata mana nyaka sani kata in ikalo Manyata ineno nyaka ndara maduong' maduong' mawuok Joyland kadhi dongi neno kwa pangoga opang ginene wapangoga nyaka mtarogo gi kite maber nyaka oko koro face ne kidonjo kama to Manyata o change kabisa. Kata mana weche mag education weche mag somo makawuono kelo wa mwadwa wacho kaini ing'e ni an kani chiwo forms to seche moko Manyata kae jogi ok kel forms e yo moro ma forms idwa ni okele to be idwa ni kik kele siasa ne donje gino mang'eny to mano e gima na chung'ne nikech mano e gima committee mar basarino ema ne antie nyaka CDF ang'eyo kaka gik moko chal. An kapok achako timo gimora mora ka wuok e school ka dhi tedo tadhi rito adhi puonje nasari moro mar jo YWCA kata shamine ne kelo nyithindo moa Nyalenda nyithindo mine mane use stage newe nyithindo kachacha kadhi use stage to ing'eyo ni ya fees chendo nikech style ma nyathi biro ge e ginene school inanena ni yawa problem chal ni nitie ka emomiyo nyithindo gi chalo kama. Samoro ikawo kata mana nyathi ng'ato iwacho ni yawa we aluoke mondo kik nyithindo timre nani kik nyithindo nene ni obiro koko ler nikech mama wuok to dong oduogo gotieno to ka piny orugo kinyi to leo otinga tinga nyathi gi uniform nyaka molil an nating'o ga nyaka nikech oyudo ka nyithinda gi tindo nating'o nyaka lewni aluoko ne nyathi uniform tamoyo kaska ang' odhi to koro arwako ne law maler odhi go dala. Wach mar education eno tek nyathiwa makoko ng'iye maber to ji mang'eny ok bisomo nikech pesa dhi tamo ji mbeleka kech ka sirikal ni ema ne chulo ga basari no gimiyo waga i county ka wachulo kasto iyudo ka wabunge bende omiye chiwo asi iyudo ka women rep bende nigi mare moro machiwo. Madam Musa kapoka wadonje weche mag education mano ka isedonje wang'ien mana Manyata bi ka indi nikech atemo avoid mondo kik wach ni an adwa ni joma donge neno ka Bernard Odero ni owacho gima no katimo mane Bernard Odero owuotho go ka ngiso jo Manyata number 1 no ngiso gi ni Pamela osedar ka Pamela dak chiga to nangiso jogi niya an ng'ama duong' mosebeti gini 10 ka dare oda madhi dak chiga unyalo kia aya chieng' mabro dhi to ubro ng'e ni kawuono to Pamela dhi sani ka nyadhi donge ji te ong'e ni Pamela dhi tan danga luor wacho ni adhi e dala na nikech ing'e ni ng'ato ka ng'ato dhako ber go kapune to mana mamare owuon an ka dhi go dala na nikech ineno ka nyakwar kama tedeni lo ongi wan dala wa ndara no kaw koro ndara kanosekawo to kwarwa owacho ni dang' ok wawenyi dang' dok ndara kal osemiya pesa matin odhi kawo golo kama chielo koro kodhi kawo lo kama chielo no ka sani oromo mar goda nikech an sani an nyawana to an maro an nyithinda sani koro dongo ok anyal bet na dak e Simba ni to koro nyawanda dwa biro lima kata mana wach ni koro idwa binyo nyara to koro ni anadak e Simba koro adhi manyo ko wad yuora moro ni ko ritere dho tasebedo nyaka jatelo an ka wuok ta wuok na wuok nikech kata mana Bernard Odero ni turgi ok en Manyata bi but ogo kura Manyata bi mochieme kanye mangima ne nitie ok ochuno ni koro kodhi dala neno jo dala ni to koro wuok Manyata bi ni koro ken jakanyo iwinjo gima ne rach ne Bernard maduong' Bernard no wacho ni an andiko chuora e driver to agombo noraro mondo bed kamunda penji oraro niya assembly magin gi dhiene nitie driver michulo nikech kata sani mwawuoyo ni berber ya to machachuora ne riemba nikech boonge tich but sani to koro MCA gi ng'ama riembo ene manokelo MCA ni mowuotho go mowacho ni Pamela ni nokotimo ma to gik moko to natimote gima notama mana onge gi power en lo mar chiro gi lo mar school mabe na yudo ma jogi oyudo nyaka wad letters mangiso niya county government dhi nyiewo lopegi magi bet piny magi winjore gi county government pesa magi dwaro mondo tim nani mondo chulgi kodong kamidhi chul pesa kama
county government ka koro wacho ni koro pesa onge. Yes. An kaka Pamela ndanga timango danga dia yud millions goye ko monda dia nyiew chiro gi pesa na. Ne gimora mora no tem documents ose ket gimora mora selos mu ase yudo lo mar school ase yudo nyaka lo mar chiro. But koro golo pesa mondo ne chul jogi mondo wakaw lobni. Mane kende e gima nota matima apart from gik manangiso jo manyata ne adhi timo negi. Basa dito namiyo gi maber kendo na bet kenda kapo form sana a photocopy takelo to kata ka ngato biro ira ot amiye ka jo committee osebeta penjo gi ni ji adi mo apply ni ji makama to donge wan gi pesa makama mung'eyo mar scholarship kama nie to mar basari donge en kama nie iparo ni jogi teka wamiyo pesa wawe ng'iyo performance nikech sama ji dhigo kura onge performance ming'eyo watim nang'o to giwacho ni kwa miyo gi siling 3,000 to ji te romo. Koro anok na miga ngato pesa moingo nyawadegi. Wan basari ne wachiwo ga pesa ma equal. Mane gima natimoga. Koro gik moko ariyo go kende ema notama tok ne en herona en ni county government ema nonego chul pesa ok but Adam ne chopa mondo react wach ni to indi but yena mondo mi pinji pecho manyapa hinya ni tiyo kaka MCA and sani ijadak mamanyata in as much as samoro kore dhika machielo but podi njamanyata to kiwacho ni okinyal lose gima timore marach manyata ni chal ka gimi dhigo telo mar ng'ato then it means ni samoro you are not responsible e gima samoro timore koro sani nyalo wacho ni kata nendirni mane loso manu biro gi nyigigo kata okethre to koro kochuni nikech ichalo ng'ama koro dhigo ng'ama tiyo emomiyo pinji niya ibe inyalo yiego dero ni nitie gik moko maricho ma ok timre. It's not about ni go ng'ade ni ng'ade tiyo. Erokamano ahinya. Ipenja penjo maber. Yes. To manyata kachacha kata ng'ata neno kata ine midhi kanyo sani nikech idhi donge kuonde go wuothe. Yes. Ka penji ni ng'isa gimineno kosetimore nyaka na wuogi. Maybe samoro kinyal duoka aneno taya floodlight aneno floodlight chai manyalo kwano na seneno ko biro maber. Asto machielo to kanyal wacho nikech ka mheshimiwa odonjo to wacho nwa ni nomiye 30 million to 30 million no nyiso wane liel moro kasagam kanyo liende min osiep na moro miluongo no Julu. To wacho nomiye 30 million to wacho ni 30 million ng'eny ya gin gi yudo pesa maber koro ana wuotho ka mondo ang'iya ni 30 million ni osetim ing'eni ya an ok na dhi ni mondo yiera ni interest ne en mara an ing'eni manyata bi kanyo kasagam kocha onyuola kocha the same word basta bira tedo koni the same word to ka gweng'wa ber to wabedo gi nying maber koro an kano yiera to nawacho niya adwa ni mondo alos gweng'wa ni mondo gweng'wa ni ndio timre nade obed maber an ok nadhi katacha ni mondo akaw pesa mondo koro abi aber rago ni koro an mheshimiwa koro iluonge ni mheshimiwa to chien kama yae to timore nade to rach en adier ni nyaka ne sirikal mantie ni donji ok danga wuondra ato gima longo maneno to onge mopogore mana gi taya to nitie ka moro ber ti wacha an teini no kaketo nikech kisip no promise ni dhi miwa teini 12 koro ing'eni ng'ama dhako nyaka ibed ng'ama timo ekonomi ka ing'e maber ni ya jaudi odhi tich ang' nokel pesa ni adhi nyiewo go ring'o ga lot gi mogo to en in maricha ang' ni tim go magi koro no kanyal keto pesa budget ang'e maber ni teini ne dhi timango ne dhi biro. Unfortunately jogo no nyiso wani koro teini ok bi nikech koro pesa reduce but amor ni wane mane wayudo pesa mang'eny mogik moloyo wards te to an be ma request ni mondo los nwa manyata ni a last minute ka osekaw wards miloso koro wuoyo mana wuoyo kodgi mang'iso gi ni manyata A and B o en achiel to kama is so vulnerable ne en manyata B nikech wane black cotton soil waonge chiro mora to dispensary be ne wantie go mana achiel to kata mana school wan mana gi dispensary ndalo no pod ne wan gi dispensary pok no bedo ginene pok no bedo health kama nikech koro ne pod wager no gera ni odhi bet odhi konyo jo piny gi CDF koro county be pok no time gimora koro ne waine rite from CDF koro ne ane committee mar manyata mane okelo hospital no emomiyo na ng'eyo gige kana dhi request tangiso gi gima na ng'eyo no emomiyo ne gikelo nwa
emomiyo ne giwacho ni yawa kara wabi Manyata ni otimore nade. Manyata ni koro kara tich teke. Koro kane gidhi e committee gi mar Kisip Nairobi. To after 2 weeks giduogo to gigochona. Ging'isa ni Mheshimiwa wabiane. To koro Manyata ni wabire. Koro wadwa chako loso committee kama. Benard ne nitie. Naluongo gi gandalono biuru mondo walos Manyata. Ing'e kose yieri tiluongo ji manyocha unugo. Joma nyocha nitie Manyata mabe gombo dwaro gimoro luongo gi to ubeto wacho ni koro jogi biro kama watim nang'o. Kanye makoro noyiere ji mantie Kisip mabe nitie pod kanyo nyaka sani. But gima timore maber. Ok danga wuonda nikech macha en gweng'wa. Ka ok dhi maber to ok dhi maber. Manyata to ok dhi maber nyaka na wuogi. Adier ber. Erokamano Mheshimiwa. Yena koro iba mi thuolo kanyendi. Ere yata ne gik ma Mheshimiwa Pamela wacho kanyendi ni claim kanyendi kata ne nyiso jopiny ne ochwore mariembe. Koro sani awinjo ko bola to kodhi matut. Kawuondo koro matiyo sani to ng'ama riembo. Mano was on a lighter note, but maybe you can respond gi gik mowacho bende. En adiera makende kendo amor kawuono ka osipna Pamela Kinyi Odhiambo nyalo chung e wang' jowi ka wacho ni ati indeed Manyata gik moko mbemre piny. To seche ma Manyata gik moko mbemre piny to each and every financial year kwa back day 2023-2024 Manyata noyudo pesa kendo county nomi Manyata pesa. Pesa ni Manyata piny pesa no dhi kanye. Ka they onge dongruok kata mana a tangible development ma Manyata can see. 2024-2025 Manyata ne odogo yudo pesa. Kata mana single project. Kata mana gera cho. Kata mana yawa ndara. Kata mana mara mola ola endara moro mokethore. Kata mana jowa matimo ohala momi kata mana pesa mar biashara. Onge. 2024-2025 2025-2026 county nyosakalo budget mamare. Nyaka sani gik moko ombemre piny. Mane miyo awacho ni ati ato an kaka Benard Odero chopa okabineno mudha layout mana kaka leadership mar osiepna Pamela Kinyi Odhiambo na wacho ni okabineno mudha layout ka barabara ok nyal ger. Na wacho ni okabineno mudho layout ka chiro ok nyal kele Manyata. Na wacho ni okabineno mudho layout ka basari ipogo through akwede mag dhoudi. Na wacho ni okabineno mudho layout ka mpindwa ok nyal ter tertiary kata vocational training colleges. Ginyaka sani pod anuoyo an kaka Benard Odero chop okabineno mudho layout ka county golo pesa ka dhi Kondele ward ndaro oyaw nyaka manonga ka dhi Nyalendabi ka dhi Kolwa Central oraro yaw oraro maintain ndeche nyaka dholando uko to pes Manyata ni gi oteku be ma wan go mar komar deputy speaker ang'o matimre Manyata. But we say question and what response man mabende samoro yudo ka question e pesa wa kaka Manyata bi odhe kanye. Henry monda wach kamai leadership masani okaw pamba mokete ite. Odero is the voice of the voiceless Manyata bi word. Kendo Odero en ng'ama golo godoke odok e it jopiny. Gima litna leadership mar osiepna ma en Pamela Kinyi Odhiambo ni kana gorago bim gi guok. Pamela could contain me kendo ne nyalo luonga on board. Manyisano Odero iwacho kama kamai. Manyata wacho kama kamai. Watimiru nani? Mane miyo Pamela somehow at some point no deliver. To leadership masani katemo question an kaka Benard Odero chopa. I'm being intimidated and they know it. An kaka Benard Odero chopa. Ngima na ibuogo. Iyo na nyaka jumaundu. Leadership ailano wan kaka Manyata wacho ni going forward into 2027. Okwabiye leadership makaponi equation gimora mora to ngimani ibo kakoro ane ma ngima na nyalo bwogi to koro Manyata moro ma tagore moro ma odake ot moro mar mabati miluongo ni Malito Sigocha be nyalo bedo gi sauti mar penjo. Mane mi owacho ni we did a great mistake in 2022 by kao ng'ama japiny no sang'udho nyoko deliver 2013 to wakelo kendo wachuno go japiny in 2022. But this, imagine Henry ne wakao ringa nguro wadhi use mskitini. Imagine kao Nyasore iuso Edhoka police. And that is the greatest mistake that we did. Mane miyo kawuono Manyata doesn't feel leadership. so it means
ni un kaka jo Manyatta unemu blame yourself kuom yiero ng'at ma samoro neno ka okonyo. Unfortunately. Okay. Then yemada wacha kama. Okay. Abinjo ko sipna owacho weche mag ni ati an kaka Bernard Odero chopa na wuok e frontline ka gora kode bimbi wuok ni ati odar Manyatta. Osiepna nok ochiko ite e gik ma japiny ne wacho. But Bernard, sani makuki wacho kae ni gima ne konyo Madam Pamela ni ne eni no luongo jomoko no chiko ite to kendo bende no nyalo luongo jo Manyatta wacho ma to unu wacho kama wabeda penj watime uruma. Do koki wache na. Koka wache just listen to me. Ingada ka pokatiko lini. Fine. Ochopa ingeni osiepna ko donjo mokuongo. Ne she had a listening ear. She was well accommodative. Okay. She could embrace everyone. Then towards the finishing line, kakoro itieko. Yes. Osiepna no audio develop character makata an Bernard Odero. Ne dira. An kaka Bernard being in I was agitating for real change. Nyaka na come with some propaganda. Yeah. You know? So you are confirming here it was a propaganda but not reality. I had to come with some propaganda. Mwando nenya kadonye eda page. Henry yemono watch kamae. You know. But I'm more get back am amazed. Even they confess it was propaganda. Pamela, yemono watch kamae. Yemono watch kama usipa. Okay. You know. She was accommodative. Okay. Oka wacha ni ati adabero wangi sana. She could embrace people. Yes. You know. And managing my leadership end. You know, but ntia chilaria de kusiep na mai kate ibinge mano omi idok dala. Mano kitimo ne japiny ma Manyatta bi ward. Okay. You know, ntie ndeche moko mane oyaw e reign ma 2013-2017. Ma ne dwaro mana gimilungo ni maintenance. You know. And by it was by good luck nati during their tenure in office ema wabiro gimilungo ni machine based. Man ndeche ne loso through machine based osipe do nyalo confirm koda inen achiel kuom her doings ne weche mag barabara osiepa Manyatta bi wan marat makata sani ka koth ochwe an kaka Bernard Odero gambut kokawe e center to kanyal dok e gweng mayot e weche mag chiro adadi kawuona ket gidi e broadly ito jopiny cause an chiro mani manyo no iluongo ni Koyango market. An a stakeholder e Koyango kendo an biashara maduong' e Koyango chiro kanyo. Kendo wan joma no push weche mag chiro mondo kelnwa chiro. Ma county government no allocate pesa. Wadhi e public participation. Ma apa Kanyakwar no demand ni wan wadwaro chiro. Unfortunate gima late osiepa Henry cartel no dhi odonjo in between lo sayudi won lo da uso lo mondo ous ne county cartels do nyiew lo through ngani mondo cartel ema us ne lo ne county hiking of the price koro won lo be no nini orita get back on lo nyika koro lo en mara to lo iko 2 lo order also 2 million cartel da golo 5 million won lo tamre mi walo mondo watim rok nade wanyiew inen mana ema miyo ginya kaka wuono osiepna ma Pamela kinyo dhiambo ginya kaka wuono Manyatta bi as a ward waonge gi chiro minyalo lungi chiro waonge gi chiro minyalo timango minyalo gere cho makonyo gandawa in terms of sanitation. So it means maybe is she one of the people mane samoro ne donjore wach mano mar goyo wacho ni timo hala machielo ne county. Exactly, Henry. Okay. Exactly. And it is very painful. Ni kawuono oganda wa Manyatta bi ward Koyango market jowa loke bat ndar maka poni gari nyalo wuok all the way from CJ kadhi ka wash ma gari lose control kata unu nyalo report ajali mapok no dwaro ni kwa wek mano kwa dhi Kasawino market jowa loko etiendara but it is good luck ni ati kisip kanyi biro kisip nyogerwa kuro chiro e Kasawino mabut Kasawino all
iwin litnwa ni county government kendo koyango makete machoko ushuru maduong' ei Manyata Ward to litnwa ni waonge chiro ushuru choko waonge cho makata jowago kuma kuonde ma ginyalo konyore kata ginyalo losore onge. Okay. What was the you madam Pamela kopo nini wach moro kapok wadhi ywe? Erokamano ahinya. Yes. We awach matin kapok wadhi ywe. Erokamano. Sama ne wadhi manyo chiro mar Koyango. Tadhi e leadership mar chiro. To ng'ato kelo na report ni mama moro nitie gi lobu chiro ka onyalo yie uso. Takao leadership aoro to leadership no nyako Odero ne nitie kanyo. Odero akia ni en bed eto onge leadership but Odero nitie ga and he is always available. Odero ba paro ni ne wadhi ge meeting. Okay. Mama bedo gi mama mani onyisowa ni chiro ni problem mantie en ni nitie ng'ama no uso ne kamoro. To ng'ama no uso ne kamoro ni oketo koshonelo. Koro nyaka ng'ani gol koshonelo bni mondo duogne eka itimo nade eka dango usi ni county government. Koro later koro kagocho nega mama ni to mama ni ok maksim. Agocho nega mama ni to mama ni ok maksim. Koro chieng' moro adhi ire kenda. To kadhi ire to nyisa ni mheshimiwa lobni nadwa use. To lobni koro ka use nikech lobni weche ng'enye. Nyithinda gi be otamre no kwat nyal timango okanyal uso lobni. Mama maniendi no were gi wach lobno. Wach mar kao ni ng'ato dwani mondo nyiew kode lo mondo bi usno. An mano wach mawinjo mana iro Odero sani. Kendo winjo ko wacho ni ya be ne an involved. Aparo ni abet Manyata higni 5 to nyaka ne nyuola paro ni ji ong'eya maber ei Manyata ka. Tije temo tim Manyata ka anonge contractor mora momiya kata siling achiel. Emomi ineno kaka ne antie to contractors ne yot ne gi mondo gibi Manyata. Gibe gigo mbaka giwacho ni ward mar Manyata ni anatia mokaneno MCA. Atia ananyalo dhi ng'iyo mana ni tich dhi nade. To kanyal dhi nadhi manyo contractor motiyo mondo miya kickback. Nikech kickback midwa ka kuom jini. Kickback ni boro rano nyithindi. Iwinja ng'ani oyudo tich kien basi dwa dhi kaw kickback ire. Kata kickback mokamul. Koro danga dhi anyiew lo nade. Mondo mi koro ka us ni county government an ka nyiew lo. Tadhi use nango gi title deed na. Dongo ok nyal timore. Koro gima ne wafwenyo nikech ne wamanyoga lo nyaka mar CDF mane ani CDF. Kise yudo lo to jomoko biro to wuoyo gi wuon lo to nyiso niya sirikal ema dhi chulo koro ket pes lo ni kama koro iketo pesa moro maduong' ma kaka ng'ato nyiew lobno onge. At the same time Mheshimiwa Shakil bunyisa ni Pamela inero jougi ng'iyogo manyinwa kamoro mondo waketi office mar chief. Para neni office mar chief lo mar office no amanyo makase manyo marwacha ma process osechakre ma CDFB manyiew lobni to wato marwa mar chiro ok nyiewre. Iwinjo ka ng'isi ni county government obet piny moloso gi weglo mago na wacho ni koro kachaka luonga gi mondo anyisgi nikech kiseng'isogi to dakika no to wuon lo lokre. Koro magino wayudo lo mar chiro gi lo mar school ma county government otiekre gi jogo te modong' mana niya award letter giseyudo. Koro dong' kaw pesa mondo giteri account mondo wakaw chiro. Kanye mayo bet go matimre dade maonge. Bernard sani dwa chung ka Nyasaye okonyi miyudo. Wadwa ng'iya ni to in kidwa tiyo. To idwa tiyo nang'o? To gimona mona midwa time ward kachacha ibro time te koso bro dong'. Owacho ni Kasawini use bath ndara. Chiro mar Kasawino ne makwongo nyiew ka donjo. Ji otamre dhi e chiro nikech giseng'iyo gi kochacha. Ja omena kende maneno ge e chiro ka ene momo omena ka to ji biro to nyiewe e chiro ka. Dhano tamre donje e chiro mano chiro mane wanyiew kisipo ko nyiew lo wanyiew gi county government. Koro kisipni en koro miyo wa mana chiro nikech en nodwaro kama lo nitie to timo nade to kele chiro. Dine bed ni ka Koyango ni jo county government ochulo lobcha. Yes. To sani di koro chiro no dino gere kocha. Gimo miyo project mang'eny obiro kuoyo. Mano be no wacho ni Pamela tero project dalagi. Kuoyo kachacha wan gi school. Maka gero school tagere lo mar school ma already is there. Ne lo mar chiro ni kan wasenyiew ne yot mondo wager cho yot mondo wager hall mondo jogo timre nade oyud kama ginyalo beti. Yes. Yot mondo na gero hospital maber nikech lo mar hospital was available. Office waka okawinj beko owacho ni nitie gimoro.
office nitie ward mar Kanyakwar lower nitie kama wan wagero kanyo mar hachari negi tuo ni koro hachari no akia ni na miye jo mage akia na miye jo dalawa akia ni no miye jo mage ingeni hachari kisegero gwen dwaro jo manigi pesa maber ya account manyalo ngiyo kaka gikelo tong to keto ma make sure ni gibro chulo stima kik ngad stima mondo jo mokelo tong madwa yudo nyithi gwen ka oyud ni okoso koro bura nitie maduong mar galamoro Kanyakwar kama niluongo ni Kanyakwar group maduong en bura maduong nangiso gi niya for the time being ndikuru barua mondo ukau gini mondo un modhitim nade udhiram siasa mingi no omiyo gino podo chung nyaka kawuono ne Bernard ongiso wa ni gino idhi mi youth diketo aneno ka sani koro gichacha o ena kachacha unge kana ngiso gi ni ofisi ni bokachiel gitu no ofisi okachiel ano kanyal ketho pesa Henry an ngima nan jo ala okanyal ketho pesa mar japiny ne gitu na chiel office kadi na chiel office tangiso gi maber no office ni no nyiewe to offices gi ne jogi ne ni endara koro wuon go no bedo convinced mondo usne county mondo koro kata ka ngato wang to county government ema mondo timango owang to kne gi winjaga sama wawuoyo ni omuku utiadi gorofo muki to muk office manyocha ne village ward admin bete offices go gionge koro dina kaw million nadwa chielo go office donge kawuono million no dino lal to office gi bedhilang mangiso ni ineno Henry leadership ni inyuolo kode ngato to nitie ngama nyalo ketho pesa to nitie ngama nyalo rito pesa an kata sani dongo kati to donge kinena ka indi tinyalo kwano nati nikech sani uso mana gik matindo mayude ohala silinga bi silinga par but it and about ni ere kakitiyo gi pesa nini matisi ni emidwa ni tigo okdwa ni ya ni tiyo gi matisi ni mechaki kaw mar wero be ichaki tigo matin manitie ni emitiyogo pesa jo manyata binarito maber na yuago mana pesa mar school mar nyiolo mar school gi lo mar chiro nikech every year Henry naketo pes nyiolo gi pes chiro school gi chiro tok nyiew pesa no dhi kamano doke county government aketo pesa no pesa dhi nikech kokiketo to kiyudo lo to koro idhi golo pesa kanye mondo michul golo naketo pesa every year mondo ka Nyasaye okonyowa ma wayudo maber kaka na yudo lo maber mar chiro no ne en kama ber Henry ma jaduong ni ngeni no dhi otho ndalo corona ka jaduong no seloso gimona amora mosekete moyawo nyaka account koritero ne pesa to jaduong no wapokotho wuode koro nokwanyal wuoyogo nikech koro jowuote go wacho ni gin koro lobno gitim nade ok giusi mano koro bange ka jaduong no setho koro atemo ni mondo convince gi mondo gin makoro giyie mondo ondik olok nying mama gi elo mondo koro mama gi ema us nikech mama gi no nge wach lobno to ne gitamore koro leadership tek to leadership yot ka in gi allocation momi pesa kanie bag naka dine bed ni pesa no imiyo waga nini ti office wa mar MCA Henry manyata kanyo endo dikoro sani na wacho ni igni a beach kende kumia a beach oroma timo gima duong ngata mabro biro kanyo onge ngama nyalo kalo mano ta nyisi ka wuono ni kato bed mananga onge ngama bro tiyo mik yaw youth miger negi stalls man gi dukni magi use mi kaw jo kawosh ka miger negi kawosh bay mi nyiew negi machine mi youth loan omera be onge ngama nyalo timo gina an de Bernard ne wacho ni naloko kita but nochopo kama koro nase wacho ni ya ingeni kitiyo to take mondo defend yourself nikech ka Bernard osebiro mo wacho ni kendo chwore ne michulo msare mi chamo pesa to jo wuito ngany kama riembo ingeni japiny winjo mano marach iwinjo ko wacho ni propaganda but nyaki ingeni propaganda is part of politics yes. Koro ka japiny emoyie ni mondo wuonde to donge mano koro japiny bro ywaka kaka koro sani jo kaka mano yiero Ruto ka donge gi ywak donge koro wanto wanyiero nikech wato koro wane broad base donge sani koro gi ywak donge ni gima lit kaka manyata be ji ywak sani kata Bernard odero mobet kani ywak okonyie Bernard ywak but amor ne platform yo kaka jo ngama setiyo ngama dwaro but abro mondo chieng moro bende waluonge rea okoboka ni kadi pone onyalo yudo thuolo mondo mi obedi mondo wang'e ni to initiyo machal nade to en otiyo machal in fact 2013 kokoko kawo loch kamano but amor ni at least gi thuolo masani endi uneno ne manyata bi onge gima dhi nyime maber but
en koro jukumu maru kaka jok mabende otelo kata kaka jotelo mondo umed push mondo mi gik moko bed makare. Wadwa mondo wagam yie kandi kwaduogo wadwa ng'e weche mag somo kech aneno ka nitiere penjo moko mathoth kaendi ma oganda mabende luwowa openjo kae yo mano makare. Nyakoro mga jwang' kik idhi mabor ahinya, med mana kete Kala TV okinyi ni mar masani wago mbaka kaendi koda ka Madam Pamela Odhiambo bende ne en MCA mano ma Manyatta B Ward e tam mokadho kata mana chakre 2017 nyaka 2022. Aeto wan gi Bernard babende dwaro komno ni Manyatta B wago kode mbaka king'iyo kanye nitiere mokwongo wang'iyo Manyatta B ahinya ni to tich osebiro machal nade, tich ne chal nade kinde mokalo chien, but amor ni Bernard o confirm ni propaganda no keto mathoth ahinya kuom Madam Pamela kata Mheshimiwa Pamela but gima duong' ni oyie kendo bende ni nitie kuonde moko ma Madam Pamela bende notimo maberie mokadho mabende samoro chal ka gima ok nyal yudo ng'ama nyalo timo gi nyaka gi thuma sanede. Waduogo tok thuma chok waduogo weche gondi mago mag somo tek ahinya. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Wanenogi kendo watiyo kodgi. Bende moko kuomgi wachamo. To be ing'eyo kaka ilosogi? Tudri kod Lorin Manyala e chenro mar kaka ilose. Tich abich ka tich abich saa 4 nyaka 4:30 onyango, kama obiro nyisowa okenge duto magik ma watiyogo kod ma wachamogo kaloe mana e Kala TV. Tunapenyo nyinge nyasemo kabitiere minenowa sani Kala TV koro kelonwa chenro manyien manyasani iluongo ni Ohangla Takeover. Ohangla Takeover kai en thuolo makao johangla manyasani matindo tindo tiketo gi together tuneno gi kaka gi perform. An koda joma prota chindo ni an koda MC baba achopo ka ma MC Dagricon nyisgi kaka biro timore yae kata kiero lungo nango wuod Paulus Mutakatifu wachna ni wacha chiet yani Ohangla bila komoson yani Ohangla to the bedroom liet mana tare lele bulunga nyolenge banyo ya unyane nengo gido mana gitu Meli Haragari Tokon MC Yes, that's his effect, man. You know when he MC Joey answer about your man away. Malaika Kala TV Ohangla Takeover what ni Ohangla Takeover Ansinia kainja neno kata jahera mar Kala TV makoro biro kele machiegni okocho bende nyeloko ibende odi neno kaka dhano miel Ohangla chamo Ohangla Ohangla Takeover Namoketo dakoa apenyi wendo tiwuotho gonang saa 4 otieno Saturday nyaka saa 5 e wang'e kapalope kod nyithindo joma serious machalo do achiya Kala TV machiegni pacho ma e odwa karanga makaiga nilando karanga makaiga aworo It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak.
for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Chiegni nyakoro Magajwang, mbaka umita inya kanyendi winjo koyota ahinya but amor ni en mbaka ma very smooth and in bede kama intiere kaka janeno mano Makala TV jamanyata B word inyalo wacho moko ni kata madamba melo wuondo wa kata nyiso adiera ka bena wuondo wa kata nyiso adiera gima duong' ni makete watimo mondo mi wang'eyo okang' mwagoyo e weche gedi mag dongruoge e kuonde ma bende owuoke nikech telo biro to telo dhi kendo bende seche ma telo osebiro modhi no endi to ng'ama chielo nyaka donji wan jopiny nyaka wabed ka wayudo dongruoge ma owinjore wayudi kowuok kuom jotelo ma bende wamiyo mandate mondo mi odhi otim mano endi. Wadonjo weche endi kata kidin endi mano maweche mag somo wadwa ng'iyo kanye nikech somo kosebedo mayot ahinya and no wanano kanye endi ka Raila Odinga jatend od buch ODM kanche gintiere devolution conference ne opush kata no kwayo was it devolution kosero mancha gin godo Nairobi mancha gin godo Nairobi mosainya no devolution but mancha gin godo Nairobi manokelo kweth mag ODM gi kweth mago ma Kenya Kwanza ne kabeto nego be ni weche mago mag somo education obed devolved to counties mondo me on counties manage skunde mapacho kaendi and maendi osemiyo MCs I mean not MCs but MPs owuok mager mokalo gi paro mondo mi koro devolution education obed devolved to counties. Mheshimiwa Pamela, nyalo chalo machal nade if education is devolved bende biro bedo makare kata mana status mago mag ECD skunde moko very pathetic. Erokamano ahinya. An ing'e ni abedo MCA and kipenja ni ka education obedo devolved to be obro dhi maber. Yes. Ing'e ni chik to nego bed ni nosebedo devolved. Gik moko nobedo devolved te. En mana ni koro national government bedo ni gine magikalo chik emomiyo gitamre kelo gigi chien ka. An kaka Pamela temo ng'iyo nikech ineno ka CDF ni nitie to MCA en patron to pesa ni bire CDF ka to gin nyaka gi funds manager MPs gin nyaka gin gi office maloso kaka pesa gi tiyo nyalo tiyo maber to kokel pesa e county to MCA onge gi duol kaka waonge ga gi duol ni awacho ni nono ne dhi kethore moloyo kaka gichacha molo kaka entie no odhi kethore awacho ni nikech anasebet ok ni apingo gimo wachno ko wach ni koro MCA be dhi bedo gi funds manager e office ni to en be entie gi jok ma koro ng'iyo ni pesa ni miyo gi nyithindo mage mano to dhi tiyo ok odhi chalo ni ndalo machon mane minister nitie to MP nitie to ikelo pesa to koro minister ema decide ni pesa mang'eny gi en moteru kama otere to jogi to weyo kama onge anything. CDF no kel mondo chop kuom japiny to kikele tiweye ne governor kacha kasto MCA be eno yalo mana kacha ni en koro tije en oversight to ng'ate machiwo pesa ni ok be timore. Adwa ng'isi odiochieng' ma higa mogik ma koro wawuok ma ji dhi elections an ing'e ni basari no nabet ga piny kenda kama nikech natemo ng'iyo ni nyithindwa gi nyaka yud pesa nikech ang'e status ma nyithindwa nitie mawa bet piny mawa award pesa ne ji te gimiwinjo kiwacho ni nyithindo moko koro ok ne dhi skul ni basari onge an onge ng'ama oywago basari e ward mar Manyata B kata ng'ata achiel giwacho ni kata kane tin to wayudo matisno to wayudo wate kane wabet ma wase award nyithindo pesa makoro pesa onego bed ni dhi e skul ing'e ni jok maketo pesa ni gin malo kocha ka governor ka jonyuol ywak ni pes checks osedhi e skul to nying nyithindgi onge
ana wuon nomiya list mar Manyatabi, MCA ka MCA nomi list ne mondo dhi ong'iyane ni to nyithinda mage moko yudo pesa. An nakawo komiti na mwabet go piny. Koro wachako ng'iyo kaka wa award pesa per school. Ne nying nyithindwa ne onge. No goal. Nikech ng'ama nosenika basto ng'ama dhi rwako nying nyithindo ni kumoro nono. Ini kelo ni mana list ni pesa cheko sendik pesa osetimango osedhi e school. An adwa wacho ni ka MPN patron to MCA mantie ni bedo bed patron man go office mantie gi jo basari committee mabet piny to gin gi funds manager maka gisekalo ni pesa ni miyo nyathini to koro onge kendo ng'ato malo kata madhi timre nade madhi lokre to koken kamano to mano gimok dhi timre mano gima dhi kethore e lwedo mano dhi kethore e lweda wachoni unless ni okaw jogi list gi pawod gi okang'eyo but okobitimore. Okay. Okobitimore hata ng'isa ni ka en gima nya neno kama nya tieni. Yes. To ni malo kachache ma joka keto pesa to MCU bet ka ok bitimore nyithindo ok bi yudo pesa kako nego yudi. Awachuni awacha nono but en chik niya onego bed no sebedo devolved but ok bitimore maber mana kaka wachi makani tie ng'ama winja to biro yie koda ni ok bitimore kech nan neno kaka nokaw pes nyithi ok manyata kende words gite but nikech an very keen ani manotigi list na mane minister mar education obedo summoned ani mani list na ni ndio tigo nikech nwa bet mawatimone wang'ie thoroughly mawayudo ni nyathini gi magi ginok gi yudo pesa kar gini noket ng'a ji matiye county government ka chok dwa kawo forms koro gidhi kacha chande to joka keto negi pesa gi malo asto gigolo nyithindo gi ka mane momiyo kana wuok to nyithindo ok notimo nade ok no yudo pesa japiny ok ne nyal winja nikech sechego ionge gi teko mar explain nikech joma wuotho kaka Bernard osewuotho mongisogi ni pesa mag basari osecham ok en gima yot ahinya Henry ok bi bet mayot. So it means ni kopo ni education obedo devolved kako ne obedo devolved to podok dhi bedo mayot ahinya mondo nyithindo yud basari. Ka MC ok en patron man go office ma decide ni pesa ni emitero tindiko check kanyo endo go office ni mano endo to podok obidhi maber. Okay. Bernard, weche gini mag somo Madam Pamela wacho kanye ni samoro ok nyal bedo mayot ahinya kopono bedo devolved weche mag somo ok nyal bedo mayot ahinya ok ng'eni ni nade and again taking example of gima ne osoro na wacho ne we cannot be having MCAs is only earning 80,000 to give oversight 13 billion shillings maybe your counties koro wacha ni education kanye ndio chako duog ne counties manyiso ni koro let's assume ni kwa medo kanye indi education to dhi biro around kata mana 15 billion shillings so kaka MCAs ok nyalo oversight the 15 billion shillings mabende nyalo miyo koro education koro gore piny mokalo. Endi yemondo awach nyati ok ni MCAs ok nyal oversight 15 billion shillings kaka kore wacha. MCAs gin joma are informed. And I believe nyati MCAs gin joma osomo. Yes. To MCAs king which mag devolution momio no pass the 2010 constitution ne wach ni dwaro ni dongruok ochakre from mashinani to mane miyo no bedo gi gimlo ni MCAs gin interest mar devolution at art one managi some few rogue MCAs ma nyalo kaw pesa for example assuming education is devolved to yemonda wach kamai ato gi pacha an kaka Bernard Odero gi pacha county government yudo pesa for example talk of Kisumu county government why do get almost over 11 billion yearly to 11 billion ni onge gimo nyalo siemo kata mwanyalo neno matimre Kisumu County. Koro assume ni ati education is fully devolved. Sani ngeni partly devolved. Wangi tertiary ECDs. Ma fall under county. Yemonda wach kamai. Ka koro ginyaka sani wangi over 15 years since ne wakal devolution.
to gi nyaka sani kata mane Kisumu County kae, talk of for example Kabonyo Kanyagwal ward, ema pod wane gi ECDs mar low. Nyajimo nyuongo classrooms ma kid donjo to ot almost igwom kidonje. Wan gi ECD classrooms makata mana choche onge. Wan gi ECD schools makata mana playing kits makonyo nyathi mondo o develop seche modongo mo grow. Yes. Onge. Manyiso ni weche gini mago mag somo goendi Kabonyo Kanyagwal ok ne sawa. Not even Kabonyo Kanyagwal. Kisumu County mangima Saul. Kata mana Manyata ward. Mane miyo an kaka Bernard Odero chopa. Henry yemada wach kamae. Ok na pingo my party leader. But katiba ma 2010 constitution. Henry oganda wan no wito ngimagi. Wan gudhi Mumbai giri. Remb luo, remb jo Kenya no chwer. Kikelo gimiluongo ni devolution. To dibed na malit kaka Bernard Odero chopa. Kasani inyalo wach ni koro wa devolve education ni pesa koro wakel e kor gwenge mata weche mag somo kama tis ma omigi emok ginyal manage gi betago lwasi makare mar ntindwa makoka chako school ECD kata ntindwa ma die e colleges, vocational training colleges. Henry emana wany kata mana vocational training colleges ka sirikal mamalo komako bad institution more better than infrastructure. To yemonda wany kata mana Akado training college. Usiepa gik moko bemre piny. Mane miya wacho kama kapo ni eti education idal timne restructuring. I don't see the need. Momiyo sirikal kao pesa miyo MP. The same MP kao pesa miyo parent. The same parent kao pesa duoko ne government. Henry. An kaka Bernard Odero da wach ni ya pesa ni okete e one kiti maran weche mag somo ma ong'eyo no sani nyathi ka dhi school ikaw data mare. Pesa ni okete one kiti mondo pesa ni okony nyathi ka nyathi individually. I don't see a scenario where the government give back the money to the MP give back the money to the parent, and the parent give back the money to the government. Why? Magugin wastage of resources. One give pes governor. Marbasari. One give pes menre. Marbasari. One give pes MP. Marbasari. One give pes senator. Marbasari. One give pes ama ikelo office MCA. Marbasari. All these things are wastage of Kenyan resources. An kaka Bernard Odero akwayo nkaponi ati ida tim lokruok e lwasi mar education. To kao pesa go te okete dinedi. Kiti achiel. Mondo ngima mar jo Kenya kota somo odhi maber. Remember ni konde kata mana Bomet. Wan gi skunde moko ma gionge but imiyo giga funding. Mano it involve corruption to the county. Okay. Kaponi inyalo kao pesa ni ida duok ni county. Ana kwayo kamae. Oket structure maber. Mondo pesa mikelo mar education mikelo county. Oket structure maber mondo pesa ni otimne monitoring kaka otiyo. Okay. Mata Pamela, nitere mwalimu Mr. John Onyango wacho kaendi ni he is watching, but openjo ni mondo unyise ni to plans mag kaka in ngama bende notiyo wan gi bet schools magero alternative schools mabende ki bridge the gap between the private and the public schools. They are owned by communities and they do ka samoro status maginitiere bedo maricha ahinya gino ge yud funding. The last time ane ge yud funding was 2018
mane omigi e pesa kanyendi 2018 and up to now pok funding mora giyudo kaka Abet schools, but gin majority of learners gin bende magiyudo kaka kendo koro gichako gitimo maber e skunde giendi. Ang'o marach ahinya mamiyo these other schools kata monego bed ni koro counties bende ng'iyo ok bed ka koro nyalo kawo mayot ahinya kendo bende ting'e gitim e yo makare mondo mi skunde gi bende bere? So penjo plan mane manyalo bet manyalo kony godo Abet schools? Erokamano ahinya. Ing'e ni schools mag pesa mar government dhi e skunde mag government gi to pesa gi ok girom. Iwinjo ka ng'isi ni sama ne wach Raila nokelo devolution. Yes. Nikech nodwaro ni mondo telo chakre gi piny ka maber, mokele maber, ma gik moko timre maber, makata ineno an mawuoyo ni, an a beneficiary of devolution. An minenani. Tineno ka nadonjo kanyo endo to Bernard Giro yie na tiyo maber, nikech nokela e wach mar devolution no. Ema nomiyo ayudo telo ni. Raila meant well ne jopiny. Kabisa nikech kata CDF cha ene manobirogo. CDF makoro nineno koro nochakre no. Ene manokelo ni mondo CDF otimre nadi obedi mondo konyo jopiny, nikech minister ne bet gi pesa to chiwo mana kama ohero. Koro un kupingo sirikal tok ne ng'iu maber. Koro devolution ni nokelo nwa mondo konywa piny ka. Okele maber ndi. But ipenjori niya, ang'o matimore? Yes. Nikech pesa be bira jogi request to pesa bira to kose biro to pesa ni ochako dhi kure jo kama. Kose biro to otimo nang'o? Ere kama koro pesa ni onge godo. Koro mae momi ineno ka MP, ing'e ni MPs kedhi gik mora magitimo kata classrooms magigero gin gionge gigo contractor. Contractor mabandho gionge kata achiel. But koro pesa mar county government jango momiyo wanto ibendo malich kama ma iwinjo nyaka ni ji otho moko chul. Jogi tho nikech ang'o matimore? Pesa i request president mora madonjo wacho nadwa ni mondo uket na gopete mantie mondo wamiu pesa mondo tim nade mondo chul. Pesa ni eno biroga ichule jomage ma the same people maywak gi emaywak. Japiny ema koro lose trust gi county government. Nikech iyudo ka gige mag county emok timre maber. Yes. But iyudo ka kendo koro nyaka ne wach moro bini MCA be yiero to jopiny koro dhi e public participation ticket o pesa budget mondo dhi otim go gik moko ni. Adier nitie lokruok maduong'. Nyaka ne devolution bi. Lokruok duong' sana nikech kata gik mwatimo manyataka watimo gi nikech devolution. Dine devolution nonge kata nderni manoyaw ka. 2013 kane reo donjo nderni ne ng'eny gi ne odinre ne onge. Kano donja diere riji mokwongo no negi yaw nderni kama ng'ato notime maber be wayie notimo maber. Modonjo mokwongo notiyo maber. Moyaw nwa nderni go maber. Iwinjo ka Bernard wacho ni nderni go nokethore ma ok obet nade wakelo machine based. Machine based gi ing'e ni ne nabugo go nderni mang'eny sana. But to kende kore kanyo, koro kendo chako kaw kendo loche gi tingni gi kendo chako dhi kama chielo, otamre duogo. Manitie nderni 2 3 moko manonego bed ni bugo. Nderni 3 kende ema nokobugo. But natemo mabugo nderni manene reyo yawogi, manderni go bedo maber. Ta 3 gi ema notamore. Kende moro nonego wayaw gi suko. En wayaw wagi tinga, mwagik nyaka okelam. But koro maramoko ole. Bas nitie moro nitie iko yango ka. Ma en okalo to dhi ogore gi ndara maduong' mar lam manoketni. En bende nonego bed ni olo maram kanyo to maram nok gikelo mo ol. Kasto gi Kasagam kocha be nitie ndara moro manonego bed iluonge ni Ominde Oyoko. Be nonego bed ni wayaw ndara no be nokotim nade noko yaw mobu. But kidhi gine kacha ndara wayaw manyien machopo nyaka yo Kaigo kocha. Asto Kawosh kocha be wayawe ndara. But koro maram nokokel mondo tim nade mondo ol. To wabugo ndara nyaka Makai. No wabugo nderni matin go ema nodong' nikech ionge gi pesa ikwecho ni dhi utimnwa. Yes. Koro ok nyal timre malong'o. Emomiyo awacho niya, ka gini obiro MCA tije onego bed ni en otimo oversight kaka joka be gitiyo gi pesa maber, be gitiyo gi pesa marach, to wan dong' ni neno nyaka kane wayalo moriemb ja finance modhi. Ni neno kane nitie kar sports kaka nowach ni stadium ki oger gi 100 million kende. Mano endo ki otiyo mane kia ni designing.
ni mano kela picha no ni 100 ni neno kane waketo matek mani neno kanyako cha notim nade no gol nikech ne watimo oversight alai dong no dhi ni stadium pesa dhia to gima timre to onge donge ne wa question donge ni neno ko onge wa question ga ne first second assembly cha ng'enyne ne wa question aparo ni neno gik mane timore ne wan very keen kendo nwang'iyo to wawacho ni ma ok timre maber ok dhi maber kama magik moko ne timore but oversight masani takia poka winjo ng'ama osetimne oversight poka winjo nikech kata mana nyaka sani kaka nowachi ni mondo chul ji pesni cha osechul jomagi to jomagi mondo donge ng'ata chilugo go penje ni yawa to nowachi ni dhi chul to mapod be pesa ni pod ong'enya to be nyocho miu pesa to bet nang ing'eni oserumo kendo kawuono wan e dwe mana mar aboro bo oserumo wadhi e dwe mar 9 kendo nwachak wakalo budget akiani ochako kale kendo gi gope monego be no chul to gope gi be dhi chul gi ji late nikech kata wuod na ji no tiyo to poko chul nyaka kawuono higni pare nyaka na wuog cha nyaka kawuono to gigo gin gik matiyo kendo gidhi mbele kendo gibeyo jopiny pakogi but most nyaka bridge miluwo kama magi eki iyudo ni poko chul to bridge kakotho chwe to magi gima konyo jopiny to pod ok chul nyaka sani koro mane momi ineno ka ji o lose trust gi county government e pesa to dhibiro dongi winjo kapimo ni wach basari ni waketo nyinge nyithindo koro chieng ma pesa osedhi school koro nyinge nyithindo waonge koro nitie nyinge nyithindo moko nono e nyinge nyithindo wagi koro ko gole osegole CDF to nego gole nikech CDF onge chik onego gole but dongo nego los mpango maber kama pesa ni dhi donje gi kama idhi chul ne nyathi donge e gwen ka donge wang'e nyithindo machandore to koro ere kaka wadhi push mondo nyithindo gi mondo tim nade mondo nyithindo gi oyud pesa maber ka wan scholarship an kibiro tibro yudo niya scholarship ni miyo nyithindo 10 nyithindo 3 Kasagam nyithindo 3 Kanyakwar nyithindo 3 jodak basto wan gi joma nyata manego kura oko wakao ng'ata achiel ne waluongo gi ni diaspora koro gin nyithindo 10 otimre nyaka tieko loch otimre nyaka tieko loch kendo pod ji kidhi Kanyakwar bi penjo ni ere nyithindo manosomo gi scholarship idhi yudogi kidhi Kasagam penjo ni ere nyithindo manosomo gi scholarship idhi yudogi to jopango manosomo gi scholarship idhi yudogi Tenda Bernard ne onge gi akweda nodonjo ndalo propaganda mar campaign ni Pamela jo Kasagam gi emotimo nade emokao but abe na riek nikech dine waweya ni ok wayier Kasagam 3 Kanyakwar 3 awacho ni Henry joma wadak go kadino yudo scholarship te nikech marks gi ne ng'eny moingo nyithindo gi te koro nyaka na balance mondo mi wang'i ni ya chieng moro ko penya ni Pamela nyithi Kasagam go ere ta nyalo dhi wacho ni dalani gi dalani to nyithi Kanyakwar anyalo dhi wacho ni dalani gi dalani to jopango ta dhi kwano ni ka ng'ane ka kendo wakao gi Kanyakwar koni to wakao gi Kasagam unit ne wapimo kama wach mar basari no to pod odhi tek but CDF to onge chik onego bed ni gigi te no bedo devolved but wan wakoya ni ka Nyasaye oyie ng'ata ma omitelo ni gini makori chung ne gini onego bed ni gino ikao kaka mari ochalo gi odi mano koro en giri idwa dhi kode ka chieng moro penji tinyalo wacho ni ya gini emolosa kata gini emoketha but watimuru gima losowa niko mi mandate please kau kori mondi wachi ni mandate ni adwa time makata ka wuok ka to jopiny dhi wacho ni gini atimo nade gini atimo maber CDF to onge en no segole but MPs go sekonyo jonyuol king'iyo pesa mar county to gi mar basari mar MP to gi basari mar county ka omera mar MP ni osekonyo ji makata kidhi penjo jopiny sani ni wagol CDF kacha to jopiny ok dhi yieni nikech ging'e ni county ka ok gibi yudo koro ok gibi yieni but onego bed ni MP winjo gima Raila wacho pesa onego duog ka basto ka indie makoro ji obed very careful nikech iyudo ni ya financially adhi rumo dwe mar 6 ni to county government poko chulo basari tineno jo kaka kose wacho wach basari MPs ka to immediately gin ginyalo ndiko ni kata barua to nyathi donje school but county government ok nyal ndiki ni barua ni mondo nyathi odhi odonje school ok nyalre emo mi ineno ka pod jopiny be pod dwa ni mondo mok kuom MPs ka nikech gima MPs osetime weche mag somo to ok dangi pim gi county government higni kora 10 gi wiye mwadhi goni ok you cannot compare yes
Okay. Bernard, status mago mag luongo ni mag upbed schools. Yemo da wach ni ati serikal golo pesa ni okony raia, to mana raia masomo e government schools kata government institutions. Anyalo wacho ni ati pesa go ok nyal tergi e institutions ma private. One, ngeni kida chako an institution ma private kata kida ka nyathini tere private school, in gi uwezo, Henry, in gi uwezo kendo you are capable. Kendi golo nyathini kitere private institution with mentality that one, public school is overpopulated or overcrowded. Public school nyathina ok dhi the best. Public school nyathina ok dhi miya duoko makare. Koro ok da yie ni sirikal kao pesa mar japiny mogol ushuru titero e private institutions. Mano gi pacha, Henry. To yie mondo awach kamae. Awinjo ka osiepna ma Pamela wacho ni ati during her tenure in office ne beto odelew. Yie mondo awach ni ati during her tenure in office koka education mane koro ombemre piny gi sendano. Kendo yie mondo awach ni ati e weche mag pok mar basari ni poge akwede bag dhoudi, Henry. Kata mana scholarship makoro osiepna wacho ni mano wacho ni chiwo adek it is true ni chiwe adek. It is true ni chiwe adek nena par ti chiwe kanyakwar adek, kasagama adek, japanga adek gi diaspora achiel. Ine to an kaka a whistleblower, an kaka a voice of the voiceless, Mama Nyatabi ward, nakaoga initiative mara during atena in office, nakaoga initiative mara kendo na wuothe mier ka mier, cause mier go bang'ero an anyuola Manyataka, adongo Manyataka Henry, asomo Manyataka Henry, kata mana college adhi mana Kisumbwaka Henry, kendo mana Kisumbwaka Henry. Mier go ang'eyo. Yes. Makadhi kadhi e mier makasaga notimoga check. Wuotho to wang'iyo ni pesa nen pesa japiny otere kanyo. Okada lungo dala moro, but gintie moko mane bini koro negi kelo initiative kata method ni ati kasagam kanyakwar japang. To ma kasagam kata kanyakwar moro ma nyathi orem typically osiepa. To jamanya nyathi moro ma jamanyata to okalo. To koro eno kumie basari kata scholarship. Elwasi makare big ne ati idwaro rule chike wacho ni kasagam kanyakwar. Hey, and remember no siepna no wacho ni ati big ni en nyagweng. Okodi tiyo moko ng'io narrative mar nyagweng osiepa Henry. Nyaka no consider gwengi. Koro kata nyithindo kalo malich machal nade. To ang'o dhi bade e narrative mar ni to gweng. Seche moko gweng tino rem te. Iro ni pes sirikal. Koro ituono the best deserving. The best performing. Tika otimiyo nyathi manyo oko perform. Mane kumano miagora kode bim gi guok. Okay. Hey. Okay. Bena dada mi thuolo kech wadong mana ki dakika maromo ariyo kende to watieko. Kindly yie mondo mi dakika achiel wachimo gik minyalo wache Manyata bi uon kech that is will cover most of our discussion. One, Henry. Yes. Osipna sani wagogo gimiluongo ni oversight. Kendo confirm nani ati indeed Manyata mbemre piny gi siendani. Kendo confirm nani lamina no konde duto mag Manyata bi wodgo. Gin lam mokel gi KISIP project. Mane wane joma ne initiate kendo ignite kendo engineer. Mondo ne KISIP bi. But unfortunately ni KISIP obiro to olware lwedo marach mok understand. En gima lit ni KISIP obiro to drainages monego be ni KISIP timo okotim ndara to golam de osiepa. To ndara katigo lam ka onge drainage. For example, transformer, Daraja Mbili access road. Ndara berndi kendo
ringo mayom maber kabisa ka irimbo kata gari to drainage songe. Our main challenge kako ganda Manyatabi ward en drainage system. Ochako tago ndalo ndele. Otago ndalo nerea time ne mokwongo. Otago ndalo osiep na main Pamela time ne marari time maneni leadership. Sani kata sani pod otago to the current leadership. Okao dok, okao pamba mokete yite ni gima odero kata gima jo Manyatabi ward wacho ok gida winjo. Andi yemona wach no sipa main Pamela. Tiye iwacho ni tiyo. Ntie ndeche moko ma dibe ni igo koko sije ka wash as we speak today. Litna ni pes ja piny no binono endarano. To ndarano ogoe lam within a span of 2 months. Lamu wuok oko. Ndareno na portals makidi area ma ka wash. Area ma gutka. Sani koro ndaro lokre kune man surrounding makanyo ka pampas pongo buchego. Mondo eka kal barabara. Kawe mano, kwa biro transforma bata toast. Magadi transform. You see pa? First Japan. Omiyo awacho ni an kaka Bernard Odero. Okay. An kaka Bernard Odero into leadership kanya sayo otelo na. I'm offering an all-inclusive leadership. And I'm offering as abiro kaka alternative. Madi accommodate all. Mok dibiro gi siasa mar ni an nyar gweng, an chi gweng. An abiro kaka Bernard Odero ma wuod Manyata, modongo Manyata, mosomo Manyata, mongiyo gi dwach jo Manyata. Atieko ka wacho kamayo, siepa Henry. Second sa abich. Atieko ka wacho kamayo. Okay. Leadership en God given. Leadership is a call. An dakwa mana jo Manyatabi ward. Ni konde dutre magin tiere. Gimed mana lemona. Not agora gi system mais rogue. Agora gi system mais corrupt. Agora gi system mokdo winjo dwach jopiny. Gi med mana lemona. Aba lemonegi. Ni kam 2027 kanya sayo otayowa. Mwa golo kacha. To Manyata ma an kaka Bernard Odero asabedo kaka dream of. Bo bedo Manyata ma jopiny ohero kedo Manyata. Manyata will be like Singapore. Thank you. Erokabana. Mheshimiwa Pamela, wachimo gik ma inyalo wacho ne jo Manyata to wachimo gik ma bende nyalo nyiso jo Kenya. But gima kodhoka Pamela Pamela ni iwacho ni koyudo machal ka gima in chunyi wuok e siasa. But anyway, 2027 pod bor. Sani pod wane 2025. Wawacho mana makawuono sani ng'ato tiyo. Yes. Bernard osewuok en odware. To winjo kikawe be gi propaganda. To gima anyalo hero mondo mi anyis japiny. Yes. Kama koro wachopeni. Koro nego bed ni ginge poga dier gi propaganda. Kama wachopeni onego bed ni japiny ong'eyo ni neno ng'ama nitie mae nyalo biro tiyonwa nikech interest ma en go en marwa mar jopiny to gi mar kama wadakeni. Mano gima japiny onego bed ni ng'iyo number 1 mondo mi oyud gimotimo nade gimodwaro. Leadership tech. Leadership en owuok kuom Nyasaye. Nitie wisdom kiongego to kinyal telo ne ng'ata ng'ata. Koro miyo nyaka ibed gi wisdom. Ing'e ni ne wakao max 350 and above. Wan gi the only primary school miluongo ni Wandiegi. Wandiegi ni ema ni nyithindo timo penj. If we don't support Wandiegi to koro mano dhi nyiso ni wadhi support schools ma oko mantie Kolwa Central, schools mantie Kisumu Central, to waweyo skundwa mar Manyatabi. Manyatabi kaendi gima watimo ni number 1 nyaka ne wakao. Ko yudo japango to wamiye japango. Nyathi mobet number 1 ei Wandiegi ka. Nyakipog gino dero nyaka tim. To koketo nodwa miyo ji scholarship. To the only school mane gweng. To onge nyathi miyo scholarship kata achiel machandore. Mano biro bet marach. Omiyo an adwa kwa Odero dhi chung. An pok awacho no kasani joma dhi chung ema wuoyo. Joma dwaro mapok no bet. An ing'e ni kabiro tabiro naseloso gini magima. Okadwa na wuo mang'eny. Asebiro koro miyauru kura. But Bernard koro kadwa nyiso ji gik modwa dhi timo nikech kiwinjo ko wacho ndarani tiwinjo ka ng'isi ni ndarano didek ndarani gi macha atero assembly didek mondo girgi obed questions ma wach na mar tero gi didek no emomiyo ndarano no chung nikech ok ne lose maber. Akaw nyaka governor madhigo koyango. Bernard ne nitie
Daki winjo ko wacho ka ni Pamela nobiro gi gavana moywak ni drainage onge pinyo jowa to jogi dhi mana mbele gi loso ndara tadwa ni gi yaw drainages to jogi otamore. Ma gavana obiro mochung' koyango moloso gi ji. Mowacho ni Pamela osekelo na ywak ne ka mang'eny wadwa ni mondo wang'i kaka watimo. Ing'eni nitie miriambo onego bed 10%. Tadier onego bed 90%. Eka jopiny biro bedo kodi gadier. Jopiny bok be dwaro ng'ama riamba ahinya. Iriambo matin but adier koro bete igi kanyo mang'eny. Joma nyato ng'eyo na herogi. Kendo kata nyaka sani gimoro amora moyudogi onge ma aleo nyaka dhiye. Mana ka ukawinjo e koka dhi. Joma nyatago nogo na kura. Ng'ama goni kura mamiyi tich. Okinyal bet ni okipar gi seche duto bibet. An be aywago giga. Kata gokinyi kabiro kama ji pod gochona. Pamela kama. Samoro an be koro kanyala. Ng'ise mana ni wabong'iyo kaka watimo. To joma nyata be pod ong'eyo ni Pamela pod otimo ang'o, pod oherogi. Emomiyo ineno ka jomoko nyaka kawuono ok believe penya ni Pamela wacho nang'o. Pamela dak wawinjo wachni mar siara. To Pamela dak iwuo. Okanyal wuoyo sani nikech ng'ato tiyo. Kachako wuoyo sani to ng'ato biro wacho ni en to kane entie to ok nowuoga. Adier owuoyo mana last minute. Benad giriema koro nego propaganda mok donji but en to nokolosga. Koro badwa miye thuolo mondo ti. Higni 5 dongi luongo ji. An noluongo wa moluongo Kasawino mong'isa niya. Pamela wacha ni gik misetimo ne jopiny e Kasawino ka. To namor ni jo Kasawino nobiro tawacho to giwacho adier. Awuoyo to giwacho ni mana adier. Kendo negi buok malich ka giwacho ni to kara jopinygi to nigi Pamela nang'o. Benad ong'e kamubete ni gima notimore. Ok ni joma nyata nokoyiera. Joma nyata noyiera. Benad ong'eyo. Ok okia. Benad ochako chikre saa 5 6 niya. Gino koro gin magisekaw nikech ne ging'e kaka ne gitimo mondo gikawe. Mama ne gima Benad ywago nikech Benad nonego bed ward manager. Nyaka kawuono Benad ok obedo ward manager. Mano be emomiyo ineno kogoyo nyakocha. Ting'eni nyaka in jatelo ting'iyo ja propaganda ni be ok inyal kete kamoro machiegni kodi ahinya nikech nyaka in be onyalo njawi. Koro mane gima ja siasa timo. Benad dine bed ng'ama ok dhoge ng'eny to sani di koro ene ward manager mama nyata. But dhoge no emomiyo ok onyal timo nade. Nyako chok ni nyal kete. Koro Benad kidwa chung chaka timo gik moko ne japiny. Kik gibed ni ging'eyi gi propaganda kende. Propaganda ok nyal miyieri. Dog chien mondo idhi ng'i ni adwaro manyata tatim nang'o. Mar ariyo, ang'e maber ni nyocha pingo wach mar maandamano. Wan nyocha wawacho ni jatendwa osewacho ni ok wadhi e maandamano. To Benad ni wuoka to dhi e TV to nene to wacho ni wan wadhi e maandamano. Mang'iso ni Benad support Wamunyoro. Wamunyoro ni ema nyocha ok dwar jaluo. Manyalo nego jaluo. Jaluo onge rembe. En ko wuoyo to wacho wach mar ukabila. Ere kaka Benad nyalo biro gi ng'ama wacho no wach mar ukabila ma ene manokelo Ruto ma koro kodwar ni wan Ruto ni wakaw mana gi malo. To bang' kawe gi malo gik ma waseyude sirikand Ruto kata jowa mosemi tich wan ok dang' wapinge. Kara ilo wacho no ber to ber nyaka pa. To ko chieng' moro wacho ni koro romo koro rach to chieng' ne ma wambe wacho ere kaka Benad nyalo wacho ni Wamunyoro ber to wacho ni Ruto koro rach koro go wuok ni koro en youth koro dhi e maandamano. Benad biro nyumo wae mach jokama. Benad ni lose go Henry ing'ise ni obro nyumo wae mach kamodwa tere jithiwa kamodwa tere joma nyata bi ka Wamunyoro ni Benad ni wae kabisa nikech ng'acha plan ma en go litne ni jaluo yudo development. Jaluo wacho ni en ng'amo fuo moko nego be ni yudo development. Ng'amo seluongo wani wafuo. Ere kaka ng'atno wanyalo support. Raila ema wacho gik moko to wawinjo. Ok dang' wabed ni waonge kingpin. Macha kingpin mar joka. We mondo joko winje kocha. Ko wachi ni ok dhi e maandamano Benad. We dhi e maandamano. No tibro wacho ni yoro ni jo maundu. Jibro manyi kendgi ok jo maundu. You would just a minute. Okada lost in national politics, but let me just respond. Just give me roughly 1 minute. One Henry. Yemonda wat kamai. An kaka Benad Odero chopa. An activist. An kaka Benad Odero chopa. Onge kuma picho samenya gi Wamunyoro. An kaka Benad Odero chopa. Asabedo ka agora na jakom. To maduong 2023 wadejo barorwako sufria. An kaka Benad Odero chopa. Sirikal mar William Samoei Ruto to pod agora go bim gi guok. No en sirikal mane go japiny, en sirikal ma
kidnap japiny en sirikal ma kwelo left right and center nyine no kaka mana parliament itself owuok oko bim gi guok gore kode sani ka koro sani odar cleanse himself nien kore oler kapamba ni parliament ema ochido omiyo osiepna ma Pamela Kinyi Odhiambo an kaka Bernard Odero chop ok anyalo kawo joma Nyata B ward ma kauna awite bur but devolution no katiba ma 2010 oyienwa gimiluongo ni peaceful picketing peaceful protesting mani gima an kaka Bernard Odero chop ka Edwin Sif National Secretary General Marcham remember Henry and Secretary General mar the entire constituency Kisumu is Atiego another platform Atiego National Secretary General mar ODM Edwin Sifuna ko wuoko ko wacho ni magi timre sirikal ni toko ber ka Babu Owino ojoin Gen Z anan Gen Z mama Nyata B ward an kora ni anenga rat monego bedi Pamela giri goyo bimbi ku ini orumo nikech Ruto nyodhi e parliament owacho ni yawa jogi kwalowa mano mangiso nosechako timo oversight koro nego bed ni Bernard wacho niya Ruto ni ber nikech oseyudo jok manyocha kokwalowa ineno kaka jogo ger nikech nitie pesa manyocha gikwaloka koro Ruto wacho ni joka man ka tunega jogi be nyocha kwalo pesa ka mano endo osechako timo oversight osechako miyo ni jokuoge gi odwa yudogi one by one yena uru mondo watieke gi kanya obedo baka meta inya bar kako mero dhi kako bedo mamit but kata kamano bro chako loso thuolo amor gi mbaka mwabedo godo kawuono it's very rare mondo ngamo setiyo gi ngama dwaro riw platform achiel ma ngato yiene ngane no tiyo maber ma ngato wachni kato ngane tiyo maber kata ka ngane ok tiyo maber but agundo kamano kuom thuolo mar gukao wago kodu mbaka dichi machielo bede ka pod uchako yudo luong ubia mondo wachako go kodu mbaka mondo wayaw it japiny magite watimo mar yaw it japiny mondo miwane kaka dongruok nyalo bedo nikech kiny waonge to joma chien ema waloso ne gi thuolo maber magu magitije kata mano mag dongruok nyakoro makajwang obedo thuolo ndi mano makare mabede wagomba kaka ende kod Mheshimiwa Pamela Odhiambo MC mama Nyata B kinde mokalo chien aye to Bernard Odero Mheshimiwa bende ne dwaro kom ne ndi mano mama Nyata B ward orito masani endi nyakodi chieno endi mano mar wuok tije chieno mano mar Sule Mokinyi ubedo koda ka weekend makare. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Wanenogi kendo watiyo kodgi. Bende moko kuomgi wachamo. To be ing'eyo kaka ilosogi? Tudri kod Lorin Manyala e chenro mar kaka ilose. Tich abich ka tich abich saa 4 nyaka 4:30 onyango kama ubiro nyisowa okenge duto magik ma watiyogo kod ma wachamogo kaloe mana e Color TV.